ma bende wang' wadonje nikech chal ka gima nitiere achaye kod koso nyiso luor ma bende waneno e kind jotelo gi jopiny giwegi. Senior J Bonyo, en ni piny luo ni ema bagni koso jotelo mag siasa ema bago piny luo? Koso gin giwegi ema gibagni kendgi? Jakobuya, samoro ichiew gokinyi tiyudo ka oganda luo litni. To oganda luo litni nikech igo mbak oganda luo gi jogo mok onego go mbak oganda luo. Jogo maonge thochgi mar loso ne jaluo. Jogo ma bende kineno gimondiko e mbui kae e wi oganda luo tipenjori ni eto en who ka who. Tiyudo ka gisomo ne oganda luo. To gimomiyo gisomo ne oganda luo en nikech picha ma gineno to gi gigo ma giwinjo e wi oganda luo. VOJ e juma mokalo ka nyibet kamoro ibudho tang'e ni ji ariyo adek nyaka nye penjie ni to munapigania nini. Osepenja nyading'eny kabisa. To en penjo mionge duoko. Nikech kigo bet piny igo turubin tipenjo ni tilaro ang'o? En koko manade? Bagni a kanye? To bende ok ine tiende. Nikech tok tho Raila Amolo Odinga Nyasaye mondo oket chunye kama okwe. Ok aparie ni nitie gima osetimore e oganda luo mamiyo koko gi betie. Ok aparie ni nitie kuma wasebetie kaka oganda ma wasiemore mwakere mwagore momiyo gigi timore. Emomiyo sama ng'ato penji ni munapigania nini, shida yenu iko wapi, bende kawi gi wuoro. Jakubuya, we apenjie penjo. Ni to jodong luo ni kanye? Nikech ka koko ng'eny kama, to nyaka wawinjie duond jodongo. Ing'e ni samoro ka jodongo giwegi ema opogore, gibiro gayo kendo tayo piny nade? Mano penjo mokwongo. Mar ariyo, duond kanisa ni kanye? Oganda luo ni en oganda moluoro Nyasaye. En oganda ma familia ka familia nyaka iyude ni nitie din ma gidonje. Duond kanisa, duond misikiti, to kata ka nitie jaluo ma jahindu, duond jahindu ni kanye? To bende wajoma orwako sut mode tai mokinyi kokinyi to wawuok to wadhi wacho kisungu madongo dongo kuonde mondikwa. Jolony ma kaluo ni kanye? Koso wan jolony ni lony marwa ni konyowa mana wawegi gi familia magwa to ok dwa konyo oganda luo. To mogik to wan jofwambo wan kanye? Nikech VOJ mana ka nitene godo cha e weekend manye wantie ni. Yes. Nitie liete ariyo. Mokwongo ne en liend jaduong' miluongo ni Edwin Kipchirchir Koech e kaunti ma Bomet. Liel maduong' malich manye otimore ma nyaka jatend piny ne nitie. Nya neno jotendwa ma piny Kenya ka kanye nitie nyaka ma kaluo nye nitie. Tok liendno pok awinjie mang'eny. To bende nye nitie liend jaduong' ma bende Nyasaye nyomiyo higni mang'eny. Higni mana karibu 100 gi wiye. Iluongo ni jaduong' Eliud Nyikalo Kaka e dala mar Seme. To nyaka nye tim liend jaduong' Eliud Nyikalo Kaka, waseneno kendo wasewinjo mang'eny kiwacho. Ma bende ok aparie ni mjumbe ma Seme James Nyikal nigi kwe e chunye. Nikech anyuola mare koro ng'iye to koneno osiepeni, joweteni Oketho liend baba. Oketho liend baba. Oketho liend kwaru. Mine ne penje. To magi ne jok mane ogeno ni kobiro e liend wuon-gi to biro hore, Bro bolore to bro kowe konyo wuon ma, kowo wuon mare. Ang'o matimo jotendwa? En paro mane ma gin go ka gichiewo gokinyi mar neno ni oganda Luo ni kamoro achiel? Mar neno ni nying oganda Luo oting' malo? Mar neno ni kama jaluo nitie to onge ng'ama penje penjo magalagala? Nikech ji ka go turubin to gimilaro bende onge. Yiero ok kiny ok kata kawuono. To jotendwa to nigi lweny pile. Gilaro ang'o? Kidhi e mbui sani, tibro koni ni jotendwa ema bagni, piny luo ok bagni. Gilaro ang'o? Jotendwa keto oganda Luo kama rach Jakubuya. To gikete nikech dwarogi giwegi. Yiero podi. To kata bed ni campaign osechakore, to kwani kaluo kende ma campaign timore? Donge jok mamanyo kombe nyo nitie liend wuon Davis Chirchir? To donge yande gin gin e liel ma Ol Kalou? To kata e Murua Dikir donge ne gintie? Yes. Dak nwawinjie koko. To mna kata e mbui ka, bende wasenene jotelo mag pinje mamoko gi kalawore ma ng'ato oketo joge ni yanyo ng'ane to ng'ato yanyo ng'ane. Ang'o ma ilaro? Bende ginyalo bet piny mana kaka nyakwar Perese wacho cha, ma gigoye mbaka ni to yiero mabiro ni wachome nadi kaka oganda, nikech oganda mamoko time. Ing'e ni nyicha wakuotho kae Jakubuya, we wawach ne jopiny. To ne wan gi geno ni e liend wuon James Nyikal wabro neno achiel mar jotendwa mondo giwachnwa gimoro achiel ma ka giwuok kanyo to oganda Luo chalo nong'eyo nikech jatelo ema nyaka chiw ne oganda lai ma japiny luwo. Nikech kaka dhini chal na ni japiny ema koro bro timo ang'owa? Bro chiko jatelo to mano ok bed ga maber. Nikech ibro chiki gi del. Bro timore. Ma japiny ok bi miyo jatelo nafas mar loso kuma entie nikech ok in jatelo kendo. En ang'o matimo jotendwa ma gokinyi gokinyi kichiewo to gikawo nyichi ji gikete mbui yanyo jowetegi? To gin ayany moko ma ikiro ka ginene mar oyoyo to magi weche ma korka chien bende iwacho. Luor ber. Kata kok adwar nyakwar Peres ni, to nyaka luor kuma entie nikech ojatelo. Nyaka luori nikech in jatelo. To ka koro akawo ji ni dwa yanyi okinyi kokinyi, to anto tadwa noluora, biro timore nade? Nitie gik madongo monego bed ni jotelogo yalo to koro gin giketo maino gi e weche mag yanyruok. Ing'eyo Mano nyiso ni omuga mamalo ni chalo nade? Ing'eyo na jasakwa, to ok jasakwa sakwa, ajasakwa kowak. Tawacho ne ga ji ni sakwa waka dwar kata boto e gino mwatimie maber. Ting'e ni dwar ni VOJ, we mondo ago mbaka, ka Stafford oyiena kapok wadhi e weche manyien mar radio, en ni dala maduong' ka ji dhi dwar, to sama ji wuok gokinyi, to ok odewo ni wuok e od nyar ng'a ka ng'a. En ni to bende iting'o tong', to bende iting'o beti, to bende igolo guok ma odu, tuchokoru kamoro achiel, tudhi e dwar. Nikech ung'eyo ni kuchokoru muriworu kamano mudhi e dwar, eka ang' nuyuti. Uduogo gi ngaw, uduogo gi mwanda, uduogo gi apuoyo, aidha bende kiyudo kanyo titimo ang'owa? Tiketie, uduogo ga tonga kopong'. Kech uluoro alot. Alot chamo tek. Ineno. So dwar ok odewo ni iwuok e ot mane. Dwar en ni to dalawa ka bende wawuok ji moromo ma ka wadhi e dwar to waduogo gi gimoro. Mane kaka onego ng'i oganda. To wan marwa ni ochopo kuma koro jotelo oketowa midwa go wiwa Ma samoro bende inene ni o jo Siaya, o jo Homa Bay, o jo Migori, o jo Kisumu, ochakore nade to wan joka ng'at achiel. Jakubuya, Antie. oganda Luo nyaka losi, to nyaka wachik jotendwa. Erokamano. Oganda Luo.